Jakom komiti mar od bura marango chenro maloso bajet Ndindi Nyoro osingo ne jo Kenya ni nitie thuolo mar timo lokruok ne paro mar chik mar omenda michano chwal e nyim od bura juma manyien. Nyoro wacho ni bang' komiti mar omenda kawo pach jopiny e wi paro mar chikno, koro nitie geno ni moko kuom dwaro mag jopiny idhi winji kendo idhi keti e tim. I want to assure the people of Kenya that our president is a very consultative leader. He is a leader who's listened to everyone. We have had public participation ongoing in Kenya for the last 2 weeks. We respect the people of Kenya. Tumekuwa tukichukua maoni, na hiyo maoni najua it is to make us richer as leaders in terms of our opinions. It is to make our finance bill better, and I am sure the leader of the finance committee, who is Kimani Kuria, is doing everything possible to make sure that we continue to incorporate the opinions of Kenyans, kwa sababu hawa ndio wadosi. Moko kuom jo od bura mawuok e kaunti ma Nyamira omedo golo paro